Chende mag thieth pod rochore e thoth kuonde thieth e kaunti wa Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti no. Nurses ywagore ma piny owacho ma Migori magiserem gi chopo winjruok ma oting'o gi malo e ngas mag tich remedo gi osara e kind mamoko. Joji mamiyo olera. Ndalo aboro ka chende mag thieth rochore e kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Migori kaluwore kod ng'anyo mar nurses madhi nyime e kaunti ni. Thoth nurses nitiere pacho ka giseyo tend kaunti ma Migori kuom rem chopo dwaro margi. Tend nurses ma otele kod jagoro margi Ezekiel Mbira kaachiel kod jakom margi Harrison Wendo wach ni kuom gigo eko momiyo gidhi e ng'anyo gin moting'ore mar kaunti ma Migori keto e tim winjruok mane obedo e kind nurses kaachiel kod piny owacho higa mag 2017. Waluongo ni return to work formula mano bedo signed 2017. Return to work formula ni nitiere gi weche maluwore gi meto mar osara. Kendo achiel kendo e weche ma omiyo nurses osebedo kadhi e ng'anyo Migori County ka en koso bedo go office mar director mar nursing services. Nursing services gi nurses te duto te mantie iye. En oganda maduong'. Kani ok en jok madang' bede bwo jatelo machielo. En nyaka bed gi jatende mawinje. En gomo moyangi kaluwore go kenge mwasedhi duto te. Migori nurses wakwayo ni beduru dala nyaka chieng' moro wanyisu ni uduoge tich. Wendo wach ni kata mano osara mane omedi kod piny owacho ten kaunti ma Migori pok oketo tim nyaka sani. Nitiere msara mane sirikal mar Ruto omedo jotich. Tinwang'o ni jo Migori otamore keto pesa ni e osara mar jotich. Tendruok man nurses e kaunti ma Migori wacho ne nitiere nurses maromo 500 ma osekwamo e ngas achiel mar tich kuom higni buora ka giwacho ni tend kaunti ma Migori osebedo mana katero gi koni kod kocha e weche medo gi ngas mar tich. Motion and redesignation. Nyaka sani county government ma Migori nosenyisowa ni gisechwalo barupe ji mar nurses 518. Jogo duto mosebudho kapok oyudo promotion e kinde malach to kinde gi ng'enyne en higa 4 kadhi mbele. Nurses gima wane gisebedo kod buche mathoth kod ten kaunti ma Migori tongo leo malongo ma buche gi koro osenyuolo orama ne ng'anyo margi biro dhi nyime chieng' ten kaunti ma Migori winjruok margi giwach ni onge buok moro amora mabiro tamo gi dhi nyime kod ng'anyo margi ka gimanyo ratichgi. Gigi kok giwinjo to mondo nurses odoge tich ok nyal bedo mayot. Nyaka sani pod wachung' ni nyaka sirikal winjre kodwa e wechewagi ma kok giwinjore to pod nurses nigi thuolo mar dhi mbele gi ng'anyo. Nyaka sani pok wawinjo yo moro makare kaluwore gi duoko manego bed ni watero ne nurses. En ng'anyo manolandi kokalo dwe mar 5 tarik 29. Tend kaunti ma Migori kawo kal kuma pis ma director mochung' ne wechego mag tudruok Walt Oguda olero ni tend kaunti ma Migori dhi nyime kod manyo yore matieko ng'anyo mar nurses. George Juma, Ramogi TV, Migori. Weche motenore kod kaunti Migori.